Oyawore nyakoromogi en okinyi maber mwaromo kendo e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 18 dwe mar achiel higa mar 2021. Kamoro amora ma intiere wakino machiegni, nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard, kendo thoro mar wache oboke mar The Standard en ni Raila's big fight back. Raila's big fight back. Ogai ma ODM Raila Odinga sani koro osechako chenro mar dhi romo achiel kachiel kod oganda ma pacho kae, romo mag siasa, kendo tiyo kod thuolo makamano mar seyo mokalo jalup ker William Ruto e wach mosebedo kowacho ewi BBI kaachiel kod handshake. Ogai ma ODM Raila Odinga sani koro osechako chenro mar wuok oko kendo timo romo achiel kachiel, romo mag siasa kod oganda ma pacho kae, kendo tiyo kod thuolo makamano mar kwedo kendo seyo mokalo jalup ker William Ruto e weche mosebedo kowacho ewi BBI kaachiel kod handshake. Raila nowacho ne Ruto ni en e jalup ker e piny owacho mar Jubilee, kendo onego ginyis oganda ni to ang'o momiyo pok gichopo moko kuom singo mane gimiyo oganda ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ne oseyo mokalo jalup ker William Ruto kuom dhi nyime kod goyo siasa e pacho kae e kinde ma moko kuom singo mane gisingo ne oganda ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mokalo ne pok giketo e tim nyaka sani. Moko kuom singo mane gichiko ne en singo mar miyo jopuonjre laptops, ma gino pok oketi e tim nyaka sani, e kinde ma Ruto to dhi nyime kod goyo BBI e kinde ka kinde, kendo goyo siasa mage mag Hustler versus Dynasty. Mano omiyo ogai ma ODM Raila Odinga ochako chenro mar dhi romo achiel kachiel kod ogendni ma pacho kae e romo mag siasa, kendo tiyo kod thuolo makamano mar seyo Ruto kendo nyise ni owuog oko mondo ginyis ni ang'o momiyo pok gichopo singo mane gisingo ne oganda motelo ne yiero maduong' mokalo. Mano e thor mar wach it oboke mar The Standard. Ogai ma ODM Raila Odinga owacho ni gibiro dhi nyime mar keto piny owacho tesre, kendo miyo piny owacho onyis oganda ni ang'o momiyo pok gichopo singo mane gisingo ne oganda e thuolo mokalo. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek e oboke mar The Standard loso ewi wach ma jopuonjre matindo manyiri gamo iye mohiu e pacho kae. Loso iye mohiu e kind jopuonjre ma nyithindo manyiri e pacho kae, kamiwacho ni nyithindo ma jopuonjre manyiri mako iye mohiu e pacho kae kaluwore kod dhier ma omako oganda ma pacho kae. Iwacho ni dhier emomiyo nyithindo matindo ma jopuonjre manyiri mako iye mohiu e pacho kae, kama nitiere nonro yango ni e kinde ma jopuonjre manyiri okoso shillings 100 mar dhi nyiewo sanitary pads, to gitiyo kod thuolo makamano mar dhi manyo pesa makamano kuom rowere ma yowuoyi. Bang' miyogi pesa makamano to gidonjo e weche mag hera, kendo ma emiwacho ni omiyo jopuonjre manyiri gamo iye mohiu e pacho kae nikech dhier ma omako ogendni ma pacho kae. It oboke mar ang'wen, doho ne ogolo chik ne duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC mondo owe luwo cases mag jogo matiyo e parastatals mag piny owacho, mago migepe mag piny owacho, ka giwacho ni jogo matiyo e parastatals mag piny owacho ok gin state officers, kendo ok onego bed ni iketogi kod chike miketo kod state officers e pacho kae. It oboke mar auchiel, ogai ma ODM Raila Odinga ne oseyo mokalo jalup ker William Ruto kuom mago mane owacho ni mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ema ne ochocho weche mag dongruok mag piny owacho mag Jubilee. Odiochieng' monyoro, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro oseyo mokalo William Ruto kuom weche mosebedo ka owacho ni mosruok kata handshake e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ema ne oketho moko kuom dongruok ma piny owacho mar Jubilee ne chano timo e pacho kae. Raila nyoro owacho ni kata odoko ni ne gimosore kod ker Uhuru Kenyatta, gibiro dhi nyime kod keto piny owacho mar Jubilee tesre mondo gichop singo mane gisingo ne oganda
motelo ne yiero maduong' mokalo. Ito oboke mar 7, Senate Minority Whip mano Senator James Agri Bob Orengo okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo owuo tend migepe mare kowacho ni moko kuom jotend migepe piny owacho mar Jubilee kwedo piny owacho mar Jubilee kendo madhi chocho chenro mag dongruok e piny owacho. Orengo okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo owuo tend migepe mar piny owacho mar Jubilee nikech moko kuom jotend migepe piny owacho mare kwedo piny owacho ma gintiere. Ito oboke no bende loso ewi duond od bura mar Wiper madhi nyime kod chenro mar uso sera mag duond od bura mar Wiper e gwenge mag Ukambani. Ito oboke mar 8, Jalup Ker William Ruto nyoro lieko ni nitiere ranyisi ni ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod duond od bura mar ODM chano wuok e mosruok e kindgi kod ker Uhuru Kenyatta. Odiochieng' manyoro kane oloso e gwenge ma Kericho, Jalup Ker William Ruto nyoro lieko ni nitiere ranyisi ni ODM kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga chano wuok e mosruok e kindgi kod ker Uhuru Kenyatta kendo ne okwayogi mondo giwuok mos kendo kik giwuog kod lweny. Ruto ne owacho ni ODM ema ne oketho moko kuom chenro mag dongruok mane piny owacho mar Jubilee nigo kendo ne okwayogi mondo ka giwuok e winjruok kod ker Uhuru Kenyatta giwuogi gi mos mok gikelo lweny e pacho kae. Mano pach Jalup Ker William Samoei Arap Ruto. Ito oboke mar 10 loso ewi chenro mar miyo jopuonjre ma pacho kae penj mar temogi bang' bet oko kuom thuolo maromo dweche 10 kaluwore kod muoch mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Piny owacho ne ogolo chik ni jopuonjre duto mag skunde ma pacho kae mondo otim national assessment mano penj mar temogi kaluwore kod bet mane gibet oko kuom thuolo malach ewi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 12 loso ewi okang' ma jopuonjre sani okawo mar monjo jopuonj e skunde ma gipuonje e pacho kae kendo ma osemiyo duol mar KUPPET okwayo piny owacho mondo one ni girito ngima mag jopuonj ma osebedo ka imonjo e kinde ka kinde kod jopuonjre e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni e oboke ni mar 14 nyaka ito oboke mar 17. Ito oboke mar 18, Wycliffe Oparanya dhi nyime kod chenro mar uso sera mag ODM e gwenge mag Nyanza e pacho kae. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama lose duoko mag tuke mag English Premier League manotimo otieno manyoro manotugre otieno manyoro e kind Manchester United kaachiel kod Liverpool, tugo mane owuok amodhi mar 0-0 kendo miyo Manchester United mijing'o e dwaro margi mar dhi kawo lig maduong' mar EPL e season ni. Kuom magi kod moko kuom weche tuke warom saa 11 kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thoro mar wacho oboke mar Daily Nation en ni handshake faces strong turbulence. En ni mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga iwacho ni sani koro nyalo chopo e rot. Iwacho ni nitiere pogruok mar paro kaachiel kod midhiero mokwako mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Kama mabiro bang' ka ogai ma ODM Raila Odinga nyoro chako chenro mar wuok oko kendo timo romo kod oganda ma pacho kae kendo kwedo piny owacho ma Jubilee kuom koso chopo moko kuom singo mane gisingo ne oganda motelo ne yiero maduong' mabiro, ma omiyo jolony mag siasa sani chako lieko ni poni seche moko ogai ma ODM Raila Odinga wacho magi nikech oneno ka onge osiep maber e kinde kod ker Uhuru Kenyatta e kinde makama. Mabiro bang' ka ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro wuok oko tung' mosuo kendo seyo piny owacho mar Jubilee kuom koso chopo singo mane gisingo ne oganda ma pacho kae e yiero maduong' mokalo. Kendo ne giwacho ni kata odoko ni gisiro lwedo piny owacho mar Jubilee ok gibi bet piny kendo gibiro dhi nyime kod keto piny owacho mar Jubilee tesre mar neno ni gichopo singo mane gisingo ne oganda ma pacho kae e yiero maduong' mokalo. Mano e thor mar wach
e it oboke mar Daily Nation en ni nitiere kiawa ewi mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga bang' ka Raila nyoro wuok tung' mosuo kendo seyo piny owacho mar Jubilee kuom koso chopo singo mane gisingo ne oganda e yiero maduong' mokalo. It oboke mar adek en wach mane omako pach ji bang' ka rawera moro ma jahigni 10 ne oter e doho kod keth mar bambo nyathi manyako ma jahigni 3. Iwacho ni rawera ma jahigni 11 ne oter e nyim doho kendo donjne kod keth mar bambo nyathi manyako matin ma jahigni 3. It oboke mar 4 loso e ywaruok e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod piny owacho mar Jubilee to moloyo jalup ker William Ruto kuom weche mosebedo ka owacho ni handshake e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ema noketho moko kuom dongruok mane piny owacho mar Jubilee chano miyo oganda ma pacho kae. Odiochieng' manyoro Raila nyoro seyo mokalo Ruto kuom dhi nyime kod wuondo oganda e pacho kae ewi BBI kar nyiso oganda gimomiyo pok gichopo singo mane gisingo ne oganda ma pacho kae kaka miyo jopuonjre laptops e skunde ma pacho kae. It oboke mar 5 Irungu Kang'ata mano Senate Majority Whip onyiso ker Uhuru Kenyatta kendo kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo were kod BBI. Senate Majority Whip Irungu Kang'ata sani koro jiwo ker Uhuru Kenyatta mondo oket tenge chenro mar BBI kendo ong'i weche mag dongruok kar kawo thuolo mare ne BBI. Irungu Kang'ata kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo were kod BBI. It oboke mar 6 en ni nitiere chenro mar sidho Anne Kananu mano deputy governor mar county ni ma Nairobi kaka governor mar county ma Nairobi e kor jumani. Nitiere chenro mar sidho Anne Kananu mano deputy governor mar county ni ma Nairobi mondo obed governor mar county ni ma Nairobi e kor jumani. It oboke mar 10 loso ewi nek manotimre e gwenge ma Kiambu kama achiel kuom nyithindo ne onego anyuolane e kaunti ma Kiambu. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo ywaruok e kind KRA kaachiel kod Sport Pesa be nie to oboke mar 12. Tok oboke mar Daily Nation gin weche tuke, weche madhi mikoromo saa 11 ma midhiambo. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni why Uhuru has kept off Mount Kenya BBI push. Gimomiyo ker Uhuru Kenyatta okos obedo kadhi nyime kod siro lwedo report mar BBI Kenya madiere. Gino ma omiyo ker Uhuru Kenyatta ok osebedo ka wuok oko kendo dhi siro lwedo report mar BBI Kenya madiere, ma iwacho ni kech ker Uhuru Kenyatta dwaro ni IBC opuodh sei mag oganda ewi BBI. Bang' puodhe oter report no ne piny owacho mag county assemblies mondo chak twak e wiye. Bang'e to eka ker Uhuru Kenyatta biro wuok oko kendo dhi timo ne campaigns e gwenge ma Kenya madiere. Mano e thor mar wach e oboke mar The Star. Ker Uhuru Kenyatta dwaro ni IBC opuodh sei mag oganda ewi BBI. Bang'e to giter bill no ne county assemblies mondo chak twak e wi kamano. Bang' chako twak e wi report ma kamano eka ker Uhuru Kenyatta biro wuok oko kendo timo ne campaigns e gwenge mag Kenya madiere. It oboke mar 2 lose barua mane Irungu Kang'ata ndiko ne ker Uhuru Kenyatta. It oboke mar 3 lose gwenge miluongo ni Gitogoto e gwenge ma Tharaka Nithi maonge kod network mag simb ong'we yamo. It oboke mar 4 nyaka 5 wacho ni ker Uhuru Kenyatta dwaro ni IBC opuodh sei mag oganda ewi report mar BBI kendo chwal report no ne county assemblies eka owuog oko kendo chak timo campaigns ne BBI e gwenge mag Kenya madiere. It oboke mar 6 ywaruok mar siasa e kind jalup ker William Ruto kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. It oboke mar 7 en ni nitiere chenro mar thicho oko jalup ker William Ruto, chenro ma itayo kod duond od bura mar ANC. Kama oboke mar The Star wacho ni ANC kaachiel kod ODM chano timo romo mar thicho oko jalup ker William Ruto kowuok e lemo makamano e kor jumani. Kama iwacho ni ANC dhi romo kod ODM e kor jumani
kendo chano chenro mar thich oko jalup ker William Ruto. Ito oboke mar 8, Kalonzo Musyoka mano jatend duond od bura mar Wiper wacho ni nitiere chenro mag jotelo mag siasa e pacho kae mar pogo oganda jo Wakamba e pacho kae. Kalonzo wacho ni nitiere chenro mar pogo oganda jo Wakamba motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano bende makelo wa giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.